Wawuok e kaunti ma Homa Bay atere kaunti ma Mombasa, kama moko kuom oganda Luo e kaunti ma Mombasa ochalo ng'ur margi e wi tend od joluo mar Tom Mboya Memorial Hall mantiere Mombasa, magito ni gisani ok kony oganda. Lengo mano mar jodong Luo gero odno gikoni ne en mar konyo e weche mag somo mag nyithindo mochando e kaunti ma Mombasa, kaachiel kod jolo onagi e weche mamoko mag dongruok kod ohala, gino masani gituoni ok timre. Joja oko nigi lerno. En romo mane okelo kanyakla onagi modak Mombasa mar ng'eyo ler ewi od joluo mar Tom Mboya Memorial Hall mantiere e alwora Maspaki e od bura ma Mvita Mombasa. Can we make it something like this? Onagi go mawuok e kaunti ang'wen mag Nyanza koni ne odhi manyo ler kuom mane en jaod bura manyali Hezron Awiti Bolo, mikoni ne oketo boke mag odno e lwete. Tom Mboya ni nyaka negere nyaka kawuono osiko kar tiende. Nang'o nengeche nitiere jomoko ma jodonga ich man kod interest margi giwegi. Wadwa mondo waduok Tom Mboya e lwet joluo mondo obed kokonyo nyithi Luo, mond Luo, yawuot Luo, jodong Luo man Mombasa mondo obed ni en giro adieri nokonyowa. Nwayudo ka jomadongo nolose chon to jomatindo masani biro bet ka kia ni Tom Mboya nitie. To koro gini kikel koko magik matindo mwa kaka wajo dala to wabeda beda mos wawuoye jogi no wetewa ibro penji gin tango mapogo miyo luogo elections to ere audited account kagen go to gimewa. Awiti koni oboke mag odno ne oketi e lwete, to kata kamano chenro mag tiyo gomenda michoko kuwuok e odno to onge go. To audit report manomiya an go de nyisogi pesa manowe bank 3.5 million na wacho no kanyal bedo go nikech chano kan signatory mar golo pesa bank official go ni go. Mboya no kapod watindo waneno ka babo wagini e jok mane changia kendo ne gidhi e bura kanyo, to bang'e akanyo wakiaga ni ang' matimore nikech kata mana mine ma nikendgi kata mine ma wajani kata ka gin gi shida kata mana nyithindo ma yatima onge kaka konyre. Andate majoluo mondo bi wariwre gi dwol achiel mondo wa kony Tom Mboya from the hands of those people mosebedo ka misappropriate the funds and everything that is in there. En gino makata kamano ogolo luoro ne moko kuom oganda mane kone chalni odno ne oseusi ne joma moko, ka koro gidwani oket chenro moyiedhi mabiro miyo odno iduso manyien mondo mi ochop lek mar gere mane en konyo oganda Luo Mombasa. Patron man gi title owacho ni en otwe lwete otas to en go ochalo chiliel ma jowetene nitie, owete chwore notho to wetene nitie, koro dong mana go gine to ok ocham puodho kata ok opur puodho kata ok kaka puodho tiyo, lakini otas to timore nade otamogi ok us puodho lakini ichame gi jomoko. Mane report mwayudo kaka wuono. Members obed mondo petition uongozi mar Tom Mboya masani ma eri miwacho mar Tom Mboya mondo otim audit maduong' motegno mar tipo mondo ong'e nyaka nene gikaw manene gidonjo office. Pesa nitie, books of accounts nitie, pesa magisetiyogo maber, to ka nitie pesa magichamo mag jopiny to mani makoro irwakogi to mani kaka nidigologi office mondo obed ni office manyien nyalo donjo mondo kaw Tom Mboya. Gikoni sani gichugo kamati moyiedhi mabiro timo nonro kaka omenda michoko e odno osebedo katiyo kapok gikawo okang' moramora. Koro wa form committee man gi legal experts mondo dio chunguza mondo nyiswa adieri nikech right mar nyithindo, right mar women, right mar wazee okobedo catered for and yet they have property. Youth ne train kanyo chon sani gionge authority mar dhi to ka documents magisomo kani awinjo ka omiyo wa mijingo kaka youths kech anyalo bedo gi share mara kopitia welfare mara madala. To nyakwarang ni the root cause en ang'o, nyakwang'e nat ne katiba mar Tom Mboya ma jogi noloso ma omiyo koro gini office nyaka sani ni en katiba no chal nade. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Nyakoronga Jwangi Sigande George Aoko kuwuok e kaunti ma Mombasa.